To jadung rude. Nyako monyuolo rude. Ere kaka ento nitime nang'o rude nyako nyuolo rude. Ere en nirite nade ama noritore nade? Rude ema ne tek. Rude ne tek. E kit joluo ne tek. Kane dhako nyuolo rude. Ode no koro onge ng'ama donje. Kata na dhako, kata mana dichuo, koro ok donj ode. Ode no nyuole gi rude. Rude tijgi tek. Ka onyon gi chilo, sa asano ineno na gima timore. Moro ibiro donjo kato ne kamoro ne uni achiel gi jaudi. Tibiro nyono go rude. Masiro neno kanyo. Kata mondo iting' rudego ok yot. Rudego chikgi tek. Rude no kata wuotho ok iwuotho ayuma. Kata ka ji puro ok inyon lowo mipuro. Ok inyon. Rude niwach ni tek manade? Rude ne tich ne tek. Jarudo kungore ok iba oyuma kata puoth ng'ato mopuro ok inyon. Ok inyon. Puoth ng'ato mopur ok inyon. Ng'ene jarude ka miyoni en moro toloso alosa e ot ka ipuko mana oko. Ok onyon lowo oko. Nyaka lose miye nyamrerwa achiel ma nyasi ang'owa